Chunya ogone Nyasaye marambi maratego marahuma erokamano mosemiyo ayudora e duond Lolwe Television ka. Adwa ni walem kodi kapok atimo gimoro amora nikech muma wacho ni nyaka waket gik moko duto e lwet Nyasaye eka gidhi maber. Koro adwa ni alem eka injili ne dhi maber. Wago erokamano ka wamiyo nyingi duong' ratego Ruodh Muma. In an ka nikech dwaroni Baba. Injili madwa yalo ni mari, an onge gima ang'eyo kata achiel. Nikech kiweya ma ionge to onge gima danyal. Kuom mano wachni en mari Ruoth. Imi janeno kod jawinjo lokruok mar chuny, chango mar ringruok, dwaro mar dwaro ngimagi. Amiyo nyingi duong' Baba. Erokamano ne studio ni, Gwedh Wen Studio. Ji duto matiyo iye ka keto lweti compound ni e lweti. Nyasaye pastors, bishop, reverends mayalo ka, mago duto ni e lweti Ruoth. Itimnwa ng'wono e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo asom kodi muma ma Roho Maler omiya. Wadhi somo kodi Zabu, Samuel mar ariyo abich matindo 17. Mumb Nyasaye wacho kama ka in bende somo koda. Wiye malo ndik ni Daudi oloyo jo-Filistia e lweny. Kane jo-Filistia owinjo ni osewir Daudi mondo obed ruoth, ruodh Israel, ne gibiro kar rombgi mondo gimonje to kata to kane Daudi owinjo kamano, noluor modhi e dala mochiel gi ohinga cha. Kane jo-Filistia ochopo, ne giyaro ni lweny e paw holo mar Refaim. Daudi nopenjo Ruoth Nyasaye wach niya, Kadhi kedo gi jo-Filistia, nichiwgi e lweta koso? Ruoth Nyasaye nodwoke niya, Dhiyo, nachiwgi e lweti. Mi Daudi nodhi Baal-perazim momonjogi kendo oloyogi. Eka nowacho niya, Ruoth Nyasaye osemwomore kuom wasika mana kaka aora mwomo genge. Mano emomiyo nochako kanyo ni Baal-perazim, tiende ni Ruodh Omwomruok. Jo-Filistia noringo moweyo nyisechegi kanyo, mi Daudi kod joge nokawo. Kanyo kende ka ok adwa dhi mabor, walam. Isemiyowa muma mondiki kod teko moro maler. An man kani en giri mar tich, yiena mondo iti. Dwaro ni otimre e remo mosiko mar Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Mumb Nyasaye wacho ni ne nitie kinde moko ma jo-Filistia nowuok mondo oyar ne lweny. Wach ma nokelogi mondo giyar ne lweny en ni nowir Daudi mondo obed ruoth. To wachno nodhi obwogo chuny jo-Filistia mi nochuno mondo koro gimany yo ma gikedogo kod Daudi. Apako Nyasaye. Nyaka kama iwinja sani no nitie lweny mochomi gi ng'ong'o nikech gima ber ma Nyasaye miyi. Nitiere wasigu mamanyi hapa na pale nikech Jehova oyawo mbap pinyi. Jomoko nitie madhini mana juoga nikech Nyasaye omiyi nyithindo. Kok adwa lero gigo te to adwaro mondo awachni nitiere kamoro kiwango moro ma ka ruoth osechopie to koro nyaka wasigu manyi. Muma wacho ne giyaro ne lweny mana kane gisewinjo ni Daudi noket ruoth. Ok oket kende, Daudi owir mondo obed ruoth. Matiende ni ka Nyasaye owiro ng'ato, ka Nyasaye otimo ne ng'ato ono, ka Nyasaye ochoro ng'ato kamoro, ka Nyasaye oyawo piny ng'ato, ka Nyasaye ogwedho ng'ato, ka Nyasaye otimo gik malich, to wasigu ok dwar. Koro wasik Daudi ka Jesse Nobiro nikech ne giwinjo ni osewire mondo obed ruoth, koro gidwaro mondo giked kode, giloye, kata mondo gitieke, kata mondo ginege, mondo ruoth momiyeno odhi nono. Kama intie no dwa ni yaw pachi mondo ing'e ni nitiere gik ma jachien dwaro ni otim e ngimani, nikech Nyasaye osenyono kodi piny dwa timoni gimoro ma ono. To jasigu osetamore ma gima ono ma Nyasaye dwa notim, jachien dwa noruchi kata omayi kata ogol ok e lweti, nikech jachien ok oyie kod gik mabeyo ma Nyasaye timo ne joge. Jachien larore kod gik ma Nyasaye timo mondo gigewa mondo onen, to gi Nyasaye dwaro mondo onyon piny. But ang'eyo e chunya ni teko ma Nyasaye nigo oloyo teko mag wasigu duto te. Omiyo kata ka jachien obiro gi ng'wech, mobiro kod ng'ong'o, mobiro kod gige mag lweny, to ka Nyasaye in go, to Nyasaye biro wuoyogi matindo tindo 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 tindo. E kinde moko mane studio ni ka, ema natime neno. Ni chieng' moro kane wan e kanisa wa to an ema nayalo. To e sama nayalo, Nyasaye nobiro gi teko moro mang'eny. Then napo ka altar call ji obiro mondo walam. To e sama ne walemo, kare nadhi aketo lweta wi mama moro, ka nakia wach moro amora, nakia adier. An Roho Maler emomiya direction mondo aket lweta kuom dhakono. E kanisawa, ka teko Nyasaye obiro ma ji obiro mondo olam, tilamonegi in general. Wachak waluongo mar ariyo mwawacho ni ka nitiere ng'ama nigi wach moro ma koro dwaro Nyasaye ma mare, obi mondo walamne. Koro nalamo ne mama moro ma wach manwoyo anwoya nasetime ka tanwoye gi sababu. Kare sama nalamo ne mamani to teko mane Jehova obirogo mang'eny cha, teko Nyasaye, teko teko nobiro ma sama naketo lweta kama e wiye kaka ondiki ni ranyisi ma jomoyie nobedgo gini keto aketa lwetgi. Onge wach machielo molo mano. Yesu wacho ni ranyisi ma jomoyie nobedgo gini keto aketa lwetgi, keto lwedo. Onge machielo. Nikech keto lwedo ne ma teko Yesu bire to tiyo. To naketo lweta. E sama naketo lweta ne ok ang'eyo gima timore e ngima dhakoni. Nakia adier nyaka ochopo sama mama ni odhi mogona sime. Nitiere Nyasaye ma konyono piny kod lweny to ok loyie lweny. Nyasaye ema loyo. Kata kawuono nitiere teko Nyasaye chokruok mantie sani ni ibiro neno gik madongo ma Nyasaye timo e ngimani kama ineni beteno kaka iwinjano nitie gik moko ma Nyasaye dwa timo sani. Kata obed e chuny monyono piny mar chode ma ok iyue, in inyombo to dhi, inyombo to dhi, inyombo to dhi. Kawuono Nyasaye biro timo gimoro sani. Kata ibed ni in ema idhi ajuoga hapa na pale, to Nyasacha nitie sani, dwa timo gimoro sani. E sama naketo lweta wi mama cha, to mama cha ang'o winjo ka teko moro wuok odonjo matek to kelo pala koro ng'ada ng'ada iye kwa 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 ojifumulia an baluoro mon moko mera ojifumulia katieko lemo to chung' kodhi obed e kom to gin yieche mok ber ber nono E muda malach dhakoni ne onge nyathi, osedak gi chwore kuom higni. Nyathi onge. Eka jirani bende komako ich to nyiere. Kone niya, kone ya kadhi e sink, dhi luoko sande. Iya ne dwaro mana chapat, mano chuny sunga. Mondo mama maonge nyathini ong'e ni gi en ich nitie kaka timo ji. Moko to ng'udha nyathina ni ok dwar gik madung', mano ich ema en go pok onyuol. To ka mama ni odhi e sink to gitimo ne timbe mag madharau. Amor mana gi ng'ama owar kende. Koro wachni ne hinyoga mamani kabisa. Koro chieng' moro biro e kanisa, we chieng' mana mule ni to timo na neno gik ma jirani timo kuome. Gi kaka chunye chandore. To awacho ni isebiro e nyim Nyasaye manyalo te te. Okone Musa ni an onge gima nyalo tama. Onge. Okone Ibrahim ni be nitie gima de tama. Onge. Takone ni kaka isebiro e lwet ng'at manyalo gik moko duto, ibiro mako ich ma jogo be noyie ni in gi nyathi. Openja ni bishop adier? Adier adier adier. Akoni ii, bed gi yie, Nyasachwa dhi miyi. Koro chieng'ni ka iye oyiechore, to dhi ot. Ofumilia kabisa to wuok ka to dhi ot, to donjo e nindo. Gini rame ma wiye ok ti. Pake koda Yesu nopak Yesu Kristo, haleluya. Kochopo e ot koromo saa achiel otieno to wuok nodhi e choo. Gino bare ndasi koro mol ma gichonge. Iwe ni muoch kaye. To kodhi e choo to nyuolo gimoro mokia. To luongo landlady. To landlady okone ang'o miluonga gotieno sani bine. Owacho ni kane osenyuolo gino to owinjo ka en gi kwe. To ka landlady oneno gino, osiemo ne landlady to landlady oluongo nas moro ne ni lande kanyo. To ka nas obiro gidiyo gini gitemo none to nas gipenje ni tapenji growth nyalo wuok e iyi ka ok oyang'i. Growth nyalo wuok e iyi ka ok oyang'i. Amiyo nying Nyasaye duong'. Ma growth ere kaka owuok to koni bishop wa ema olemona komako wiya. Tamo keta keta lweti wiya ni tap. To winjo ka gimoro iye cho iya. Ka gima iroko gi pala to wuok. Kare dipo ni sani ema ni Nyasaye dade gino oko. To gona sim kinyne to pimona to kona adwari e kanisa Jumapil to biro. Kobiro to achako none to pimona kona adier adier. Bas gochongi walem koro imako ich. Agone Ruoth erokamano. Nalemone en kinde malach ahinya kapok achako anene e kanisa. Kane ochopo Jumapil ma kawuono Jumapil ni, to jaode obiro e kanisa. Jaode ne mosebudho higa kapok anene e kanisa. Nomiye transfer nodhi e piny moro. Chiege mowed Nairobi ka. To jaode kotimo neno to wacho weche moko tachung' to kon mm -mm. Ichako ne wacho wach moro ni isedak gi jaodi gariyo. To nitie kama owinjo ichope to kaneno kichope ang'o motimore? Tawacho ne ji e kanisa ni yawa, jal mochung'ni ema natimo nend chiegi chieng' cha ni jaode ni ema ne Nyasachwa ong'ado otero operation makende mogolo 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 growth ne jaode. To nyaka ne growth no wuogi, aselamo Nyasaye mondo dhakono omake ich. To mama ni be tiyo kane e kanisa. Koro jaduong' ni owinjo wachnwa ni to chiege ni ni kure to ang'o matimo ni biro kanisa to be omako ich. To duogo to kawo microphone. To koni bishop jaoda nigi ich dweche ang'wen. Akoni wa Jehova Nyasaye madado growth ka daktar ok omulo Be dokta ok opimo? Be dokta ok ogo picha? To wan gi Jehova Rafa, mama miluonge ni Rafa, nikech nochango jo-Israel e thim. Nying mar Rafa tiende Nyasaye ma jachang. Wan gi Jehova Rafa manyalo donjo adonja iyi sama wuoyo ni sani, modado fuku, mochodi miluongo ni growth, motiek kansa, eh? motiek chunje mag luche, moluok i maler, mowirie mo, mochwe chie, moketie nyathi. Rafa, jal ma nyanene kanisawa, kowuoyo chunje mag, eh, eh mag, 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 mag growth ma growth olwar ka gima onyuolo nyathi. Ne nitiere Nyasaye moro, jal mane okedo ne Daudi ka Jesse. Kawuono amor ne mamano. Nasiko kaywak ako ni Ruoth timna, asayi wuora timna, awuoro maler timna. Dhako ni minago nyathi, ayanyo rome. To Nyasaye ma pok okuodo wi joge, Nyasaye ma ka ng'ato lamo gadiera to kelo dwoko. Nokelo dwoko. Haleluya. Ma kawuono nyara nigi ich. Aseneno duong' gi loch mar Nyasachwa. Muma wacho ni kane giwinjo nowir Daudi mobedo ruoth. To ne giyaro ne lweny. Nitiere gima Nyasaye dwa timo kuomi sani. To lweny biro goyi ma in iywagi ma nikoni Nyasaye onge. Entie nikech do onge gimotimore nino da ok otimore. To kane Daudi owinjo kamano, nolor modhi e dala mochiel gi ohinga cha. Kane jo-Filisti ochopo ma ne giyaro ne lweny e paw holo mar Efraim, Refaim. Daudi nopenjo Ruoth Nyasaye wach niya, Kadhi kedo gi jo-Filistia, nichiwgi e lweta kose? Ruoth Nyasaye nodwoke niya, Dhiyo, nachiwgi e lweti. Mi Daudi nodhi Baal-perazim, momonjogi kendo noloyogi. Eka nowacho niya, Ruoth Nyasaye osemwomore kuom wasika mana kaka aora mwomo genge. Mano emomiyo nochako kanyo ni Bel Perazim, tiende ni Ruodh Mwomruok. An ka mondo awachni nitie Nyasaye manyalo mwomore kuom wasiki adier. An gi wang'ani, wang'ani, wang'ani aseneno ka Nyasaye mwomore kuom wasika ratiro aching'. Ka Muma wacho ni Daudi nodok molamo Nyasaye Macha openjo Jehova ni to jogi to osemonja ne obiro ne lweny. To apenji Nyasaye kadhi kedo kodgi be inichiwgi e lweta. Nitie jochiende ma nyaka ipenje Nyasaye ni Ruoth adwa ni chiw jachien ma kama e lweta mondo awuo tekone nikech in gi teko mar wuoyo. Kisechiwe e lweta to teko michiwe gi lwetano ibiro wuoye te. Daudi wacho, Muma wacho ni Nyasaye wuoyo kod Daudi. Okone dhi adhiya. Adhi chiwo jogi e lweti. Ruoth Nyasaye nodwoke niya, dhiyo nachiwgi e lweti, mi Daudi nodhi Bel-Perazim momonjogi kendo oloyogi. Koro mae sa ma wadwa romo gi wasikwa sani, nikech Ruoth oseyie nobiro chiwogi e lwetwa. Nyasaye mara umo siyie. Nobiro chiwo wasikwa lwetwa. Dhiyo to an achiwgi e lweti. Be nitie dhako moro kata dichuo moro kata rangach moro kata dala moro kata kijana moro kata jaduong' moro kata dayo moro kata nyako moro kata nyathi moro ma chandruok oromo madware mondo Jehova oket wasike e lwete. Sa oromo mondo Nyasaye oket wasikwa e lwetwa. Mata glory. Ka idwaro tibiro kete lweti sani, ok kiny. Daudi openje ni to kadhi kedo kodgi, be iniketgi e lweta? Ndiko wacho ni nowacho ni e dhi adhiya, abiro ketogi e lweti. Winji. Samoro wasiki oluwi ka giluwo tol moro ma dalau. Samoro wuoru kata kwaru ne chodo zaidi, gino tuch kuomi. To Nyasaye oikore mondo oket wasikigo e lweti. Samoro ne en kuo mar kodhi. Nyasaye oikore mondo oket wasiki lweti kotieko chunje mag kuogo te. Samoro ne en kong'o monyono piny mana mowuok e gundu, gimoro ok timre atima, ok ok obukre abuka, opore apoya. A a gimoro ka gimoro matimore kuomi en gi kiini ne, en gi chakruok ne, nitie kama oaye, ok obukore. Koro ka gimoro timi ok ni gino obuka, ok obuki, gino nitie kuma owuok go. To Nyasaye kone Daudi ni kata gisebiro kamano, donge ne gima nyisi ni gima ko, gima nyisi ni gima timi no ok obukore en gima nitie kama oaye. Jo-Filistia ne ok obukore abuka mondo odhi orad gi Daudi oked go lweny. To ne gidhi kedo lweny nikech ne gifwenyo ni osewir Daudi mondo obed ruoth. Tiende ni ne nitie gima giluwo, nitie kama ne giluwo, gima ne giluwo ne en wir mane owirgo Daudi. Nyiso ni gima timino nitie kama oluwo, ok obiro abira. Ne giluwo tol mar wiro Daudi obedo ruoth, ema nomiyo koro gidhi monje lweny. Adwa nanyisi ni jasigu ka jasigu ma monji lweny, ok omonji ka onge kama oluwo, nitie gima oluwo momiyo obiro. To ma ema Daudi penjo Nyasaye, to Nyasaye dwoke ni abiro ketogi e lweti, dhiyo. Obed mar kuong' mar ura mar kodhi mar anyuola mar siko mar dok chien. Ruoth biro kete e lweti sani. Apako Nyasaye maduong'. Bende iniketgi e lweta, adhi rado kodgi. Dhiyo, adhi ketogi e lweti. An bende akoni ni bi ir Jehova mondo oket wasiki e lweti. Bi abiya, we luor, bi. Bi abiya sani, bi. We luor, ikri. Nyasaye osebiro gi teko mang'eny. Mondo oket wasiki lweti kawuono, obiro wuogi matindo tindo tindo tindo. Winj Muma, Muma wacho ni sama ne Daudi oringo modhi Bel Perasim kuma ne jo-Filistia nitie, to wang' Nyasaye oketo jo-Filistia e lwete. Mi ang' oloyogi ka Nyasaye mwomore matek. Omwomore Nyasaye mwomore matek, ochalo gima oridore e holo. Mumba kod mari wacho ni Nyasaye nomwomore kuom wasik Daudi mana kaka ora mwomo genge. Eka ochake ni ruodh mwomruok. Ochako kanyo ni Bel Perasim, tiende ni ruodh mwomruok. Wasom ni winji. Daudi nopenjo Ruoth Nyasaye wach niya, Kadhi kedo gi jo-Filistia, nichiwgi e lweta koso? Ruoth Nyasaye nodwoke niya, Dhiyo, anachiwgi e lweti. Mi Daudi nodhi Bel Perazim, momonjogi kendo oloyogi. Eka nowacho niya, Ruoth Nyasaye osemwomore kuom wasika mana kaka ora mwomo genge. Mano emomiyo nochako kanyo ni Bel Perazim, tiende ni ruodh mwomruok. Nitie Nyasaye manyalo mwomore kuom wasiki. Daudi nonene komwomore kuom wasik Daudi. Daudi nonene komwomore rididididi kuomgi mi nochake ni ruodh mwomruok Bel Parasim. Kata sama yalo ni ariti adwa ni Nyasache omwomre kuom wasiki. Sama omwomore kuom wasiki no, an be omwomre kuom wasika. Nikech ndiko wacho ni mana wir mane owir Daudi ruoth emomiyo wasigu nobiro manye. Anwoyo dichiel gima timino ok opore ok oa gi ok obiro e kor yamo nitie gima oluwo momiyo obiro nikech jo-Filistia kane dwaro mondo oked gi Daudi ne gikedo kode mana nikech ne giseyudo ripot ni nowiro bedo ruoth koro wach ruodhni wirni ema ne giluwo Koro ka nitie gima jachien timo kuomi, to timo kuomi nikech nitie kama omako moluwo mobirogo, reru monyono, tol monyono. To Nyasaye dwaro mondo oketgi e lweti sani kaka noketo wasik Daudi ka Jesse e lwete momwomore kuomgi matek ma Daudi oywak moko ni jowa. Nyasaye mwomore kuom wasika kaka aora mwomo genge. Omiyo nachak ni Bel Perazim, tiende ni ruoth mwomruok. Nyasaye mamwomore kuom wasigu. Ang'o ma wasigu oketo kuomi? Nyomwomore kuom nyaracha kochodo kochodo growth oko mwomore matek mobiro gi pala mabith mar keyo kodado gik maricho e iye iluonge ni ruodh mwomruok nomwomore kuom nyathi ma nyakono kawuono nyathi ma nyakono nigi ich Nyasaye oikore mondo omwomre kuom wasiki omwomre kuom tuoche omwomre kuom growth omwomre kuom okimi omwomre kuom kansa omwomre kuom lor omwomre kuom neko omwomre kuom ura omwomre kuom wich wil omwomre kuom lek marach Obiro mondo omwomre. Iluongo ni ruodh mwomruok, Bel-Perazim. Be nitiere ng'ato mawacho e chunye ni ka Nyasaye nyalo mwomore, modil kod wasika. Ka Nyasaye nyalo mwomore, motiek teko wasika. Ka Nyasaye nyalo mwomore, morad gi wasika. Ka Nyasaye nyalo mwomore, moked gi wasika, tuoche oroma, chandruok oroma, ywak oroma, yanyo oroma, adware Nyasaye manyalo mwomore matek. Adwa ni yude gimoro miwacho ne Nyasaye. Kone ni ruoth ka in itimna to natimni ma, misango ma kama abiro timo kisetimona. Ruoth e akelo mondo itimna, akelo ma. Atimonigo misango nikech awinjo e chunya ni nyaka itimna. Nyasaye dwaro ng'ama ojitokeza ma chunye koni ka ok Nyasaye otimo ka Nyasaye onge ok nyal timona abiro chomo kanye wasika biro tieka wachno nochuno Daudi mondo odhi ir Nyasaye mondo piny jogi to oseyaro ne lweny adier in be chandruok oseromi iyi osechami wiyi osebari neko osemaki fuwo osemaki ayany osemaki yaani gik matimore ni richo. Sama Daudi nofwenyo ni gik madwa timore ne kinde gi jo-Filistia richo, nodhi ir Nyasaye. Bi e nyim Nyasaye sani, bi ane ir Nyasaye sani. Daudi owacho wach moro matin mayom kabisa. Ni jawar, ante koro adhi rado gi jo-Filistia, be inichiwgi e lweta? Chandruogi nonyis Nyasaye sani. Kunena adier gino osesanda gi kinda, chiw gino e lweta. Pesa osetama gi kinda. Be in imiya? Wakoro osewuonda gi kinda. Rad kodgi. Jokuo osemanya gi kinda. Rad kodgi. Osemaya lo gi kinda. Be in iketgi e lweta? Daudi wacho nang'eyo. Achomo lweny gi wiya. Nimar nyise wira bedo ruoth. Gima ber kuom in ema jachien ok dwar. Daudi koni bi nichiwgi e lweta. Gima Nyasaye timo maber ema Satan ok dwar. Daudi penjo bi nichiwgi. Nyasaye koni nayie. Abiro chiwogi e lweti sani. Ndiko wacho ni nomwomore matek kuom wasik Daudi ma ka Jesse kaka oramwom ogenge. In kanye ere daka neni? Daka neni ei Roho Maler. Ere gima idwaro e nyim Nyasaye? Idwaro ang'o? Ere ilal kanye? Bi. Nyasaye oikore sani. Obiro chiwo wasiki e lweti sani. Obiro mwomore kuomgi kaka oro mwomo genge. Nyasachwa nigi teko mar mwomruok. Lava kanta glory. Iluongo ni ruodh mwomruok. Ang'o michiwo? Ang'o midwaro? Mondo Nyasaye otimni sani. Obiro timo. Nyotimo kaneno gi wang'a kama. Nyaka kawuono man kani, awinjo chunya nodhi timo gimoro malich ne wasigu. Nyaka wasika, Jehova biro mwomore kuomgi te. Haleluya. Adwaro mondo walem kodi. Wago erokamano Wuoro Maler kuom nying mosiko mar Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Andika wacho ni Daudi nobiro iri mopenji ka bende imuomri ka bende dichiw wasike e lwete. Mumba masomo wacho niya, ni kone nodhi adhi dhi chiwgi e lwete. Adier nodhi. To kochopo to wacho noneno kaka imwomori kuom wasike kaka oramwom ogenge. Dichuo man kani, nyako man kani, dhako man kani, nyathi man kani, rangach man kani, dayo man kani, kwaro man kani, jal maywak ma chandruok oromoni. Nyocha neni kimwomori e kanisa wa kiwuodho growth mapok nowuok nyaka ne ing'ado matindo tindo mowuok ei miketo nyathi e ich. Jehova wan ka wadwari itim nyingi mosiko yud duong'. Alami ka yie e remo mane ochwer e msalaba Kalvari, remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Shalom. Haleluya. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan gi kanisni mang'eny. Yiena ikaw nambana. Mondo nambana no kisekawo to warad kodi through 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 nambana. Kanisa achiel kende ema adwa nawachnu kuma nitie. En kanisawa mani Magongo Mombasa. To akia kanyo maber nondiknaga andika e sime. Yie yie mondo ang'i sime ni mondo anyisi kaeto koro amiyi nambana mondo wadhi nyime kawa kawagone ruodhwa erokamano. Ah, en Magongo Hope Academy. Aparo nanyalo pare. En Magongo Hope Academy. Eh? But stage man Magongo. Nyasaye mondo ogwedhi 0720 40 39 13 0 7 2 0 3 0 4 0 3 9 1 3. Nyasacha mondo ogwedhi kuom remo mane ochwer e msalaba Kalvari.